nigi dhi timo new approaches to teaching mathematics. Mano pok gitimo. Yeah. Erokamano. Yeah. Igni adek nyaka ne obed gi sirkal mar Kenya Kwanza. Gisedhach kodu nade kaka union? Victor, ka indi nitie mixed grill. Mixed grill nitiere ni mokwongo adwa wacho ni sirkal ni to osedhi kodwa maber e yo moro ma achiel. Ni jopuonj osendiki maonge sirkal mosendiko nyaka nadonje union. Okay. Nigi jopuonj sani endi kaka wuoyo ni kawuono jopuonj osendiki 76,000 mondiko on permanent and pensionable terms. To wang'eyo ni bende by the end of the year one another 24,000 modhi ndiko on permanent and pensionable terms. In 3 years maendi Kizungu wacho ni unprecedented. Pok otimore before. Mai sirkal kende mondiko jopuonj. Ng'amano biro kode machiegni mandiko jopuonj en Kibaki. Mane wadhi mane e gombo mondo ndika 18,60. Mane ndika 2011. To bang'e pok waneno mano. Okay. Yeah. Koro maendi kanto gisedhi kodwa maber. Okay. To bende waseneno ka ok gisedhi kodwa maber e yo maro machielo. Next sama ne gindiko jopuonjgi ne ok gitimo gimiluongo ni rationalization. Okay. Mar posting of jopuonj. Iyudo ka jopuonj kane wan e transition mar junior school to senior school. Primary to senior school. Iyudo ka jopuonj nondiki kane ok ging'iyo ni to gidhi puonjo subjects magi. Okay. Iyudo ka jopuonj school moro ondiki ondiko jopuonj 4 to or jopuonj 4 to jopuonj 4 gi timo mana humanities. Okay. O gi team sciences and so on. Yes. Koro mano rucho somo kendo kaka jopuonj nyalo puonjo ne ok odhi maber. To kaluwore gi liu mar ndiko tapano osedhi kodwa maber. Gima ok odhi kodwa maber ahinya bende mana kar mar keto osara. Osara ka. Omiyo osara mana ka ng'ama chiwo capsule. Ipime ka yath. Opim ka yath. Okaw osuru kuoma mondo ogergo udi ma ok wadagi, to udi giendi pesa momedwa ten mana 3% to 9%. To pesa mokaw to kaw 11%. Kuro maendi en gima ohinyowa kabisa. Pok omiyowa commute allowance. Pok omiyowa